Odiechieng' machielo thuolo maber mokalo mwabedo kod chenro mwahera ahinya, chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno. En morna mar bedo kodi nyakwara Mugia Jwang'. Kae chenro ni thor wacho ga ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni antiere kod welo e studio ka. Antiere kod daktari wobonyiso wanyinge kato antiere kod wendo machielo bende obonyiso wanyinge en wuod kanye. Tang'o momiyo kawuono warwake chenro mar penj laktar yena en ma mondo mi achak kode. Kain bende arwaki nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere ni machiegni. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Anan engineer Peter Okwany, ajauga nyaka ger modak Suna Migori. Amor mokalo mar bedo kodi engineer Peter e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. To in engineer ok in laktar, to kata kamano wamor mokalo mar bedo kodi bonyiso gimomiyo intiere chenro odiechieng' ma kawuono kata kok sani to bang' thuolo machuok mokalo. Erokamano. Mano en engineer Peter nyakwara Mugia Jwang'. Entiere kod wach ma odwa ni mondo mi ogo kodwa mbaka kendo med puonje wako pogore kod laktar kotenre kod twak wa mabedo godo odiechieng' ma kawuono. Kaka wacho ga pile pile ni ka thuolo bedi e piny chike iti inyalo wuok kod wach achiel kata ariyo madhi loko ngimani kata mabokonyo ngimani nikech chenro ni wacho ni ngima en mwandu. Daktari wa machiegni. Erokamano Ruth. Koran iluonga ni laktar Primus Ochieng', dala kucha Kano kar Nyamasaria. Tan laktar mathiedho ji gi tuoche mag kansa. Erokamano. Amor mokalo Dr. Chieng', ok inwenda ahinya. To ne jogo ma samoro poko neni daher mondo mi gibede piny giwinje puonj ma intiere godo kotenre kod chandruoge mopogore opogore mag kansa. Kawuono diher mondo mwamul kon mane? Kawuono daher mondo uwe kansa ma chando joma chuo kabisa. Ene kansa number 1 kuom joma chuo. To kuom kansa tetete mar joma chuo gi joma mon nyaka nyithindo to komaki en kansa mar number 3. Koro en kansa ma iluongo ni kansa mar prostate. To prostate ne en kamoro matin kama lach kalo piny kuchicho ma kansa ni ohero kabisa. Koro en kansa ma kawuono wadwano wuo nikech dwe mar 9 ni en wawuoga wach kansa nikech oda ni mondo ji owinj wachne nikech onyalo mako ng'ato ang'ata kendo pogruok ne kuom wazungu gi kuom wan jo Afrika ni ochako mako ji kuom igni mapiny pogore gi igni mag jo wazungu ka. Kuom wazungu chako mako ji mang'eny kuom 55 kadhi malo. Karwa ka waneno ji matindo kar igni 40. Omiyo kata kichako cheki ng'aka iki osechopo 40 inyalo yude. Wasethiedho ng'ama nigi igni 36 manigi kansa ni. Erokamano. Gimomora kod line no ni usethiedho tiende ni nitiere kaka ka oyude chona tinyalo konye jatuo chona. Antiere kod picha manyiso kaka ngima kata kaka ringre ng'ama dichuo chal fuoni mopogore opogore kendo kidieny ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono mar prostate ni bende nitiere ka daktari. Machiegni mondo mi lernwa kapok wadonje twakwa. Erokamano. Koro prostate koro mae kar duong' mar ng'ama dichuo. To koro mae kama ilongo ni bladder kama daglach. To kind kar duong' mar ng'ama dichuo gi daglach ema wane gi prostate. En gima tin malomo gi lwedo kama. To en gland maduong' kabisa nikech ogolo chemicals madonje iye ka to luwo dhi to chak duogo chien ka to donjo miyo tong' mawuok ka donjo kuom ng'ama mama mondo fertilize tong' mar ng'ama mama. Tong' go dhi ka tong' otegno, tong' go dhi ka gin gi chiemo. Kod momiyo prostate ni okonyo kuom timang'o loso tong' ma kuom ng'ama dichuo mondo donje ka ng'ama ni mama ka tong' go poni maber. Koro mane tichne kabisa. To tin kabisa. Ene mochando joma chuo. Iwacho no tin kabisa tene mochando. Tin eno naka gine lwata ka. Kama tin kabisa. Emomiyo kinya mule, okinya make, be mondinge kuma entie tek. Mana kitimo picha kinyalo nene. Koro toke kanyo emacho luwo. Koro cho luwo ka, duong' ni kanyo, mfuko malach ni kanyo, to nyungore matin iye kanyo. Erokamano ahinya daktari. Mana kaka iwinjo no en kansa mar prostate. Mano emo weyo odiechieng' ma kawuono owacho ni otin mokalo e gwenge wa maga kaluo ka nitiere kako mako nyaka joma higi pod ni piny chakre higni 40. Ma daktari wacho kacha ni chakre higni 40 ka beto ber ka idhi mondo mi ang'e ni kapo nono ni nitiere kod lokruok moro e dendi. Engineer Peter, ang'o miyo kawuono warwake chenro nyiswa sigandi mana matin nono kotende kod twak ma kawuono.
An chon nakapar ga nanyalo bedo kod kansa. Ma sama no fwenye ninyalo bet ni an kode, to joma no fwenye be ok owacho ni kansa, giwacho na ni gimoro miluongo ni PSA. Anadhi neno cardiologist, ng'ama expert koka adundo, to tera e laboratory to mano was one of the tests manotim, to nonwang' ka mara somo marach. Nitie miye numbers, san mara ne 83, ma no ok ober. Koro kabedo referred to a urologist, to tera e MRI, bang' mano tera e biopsy, eka koro wachna ni an gi shida no. To sama koro wachna an gi shida no, to ora ire Ajuoga Ochieng'. To en to koro ong'iyo reports go duto, to ora kamitime gimiluongo ni PET scan. Koro an awacho ni to PET na ok abiro go. To koro adhi for PET scan no. PET scan no kotim to keno kao 48 hours to result owuok. Koro result no kuwuok tatero ne. To wacho na ni kika luor, en gima giseloso, magise deal go, ma mara no to nowacho ni pode kochakore, nen stage 2. Kuran be chunya odok olor, gima no kapana nyalo bedo go ni tukara kendo ayude, tiwacho na ni afwenye ka pod ober. Koro onyisa ni nitie program mobro keta mondo los wachne. Ma kwa kanyo otera Nairobi West Hospital. So the first thing manie timo en ni mondo tim image mar patient. Mondo kan sama kori chiedha, to chieth dhi kama gima thin no nitie no, ma ok obar. Kopi en gima onego cancer cells no, to cells mabeyo bo onyalo nego. In fact onego. Koro utera that is it modeling, whatever, simulation no, en gima kao dakika moko mang'eny tiketie machine moro magolo picha mar kae, to pinpoint kama gino nitie, kama cancer nitie. Koro kamano setim to oketo na course mare 28 sessions magi radiotherapy. Radiotherapy no en iwacho nang'o gi dholuo. Iwang'o gino wang'o kar tuono. To every day, every working day, nyaka 28 days. Koro ka radiotherapy no adhiye motime 28 days morumo. Sama ochake to ok nawinj gimoro amora. En operation ma kidhi iwang'i to ok iwinj kiwang'. To bang'e 14 kama, to koro kara cells mabeyo mancho bende wang'o ka. Koro anwang' ka control mare dag lach onge. Koro aonge control. Ma ka osebiro to wuok awuoka. Koro kala.
koro chuna ni ng'iewo iluongo ni napkins, adult diapers, rwako. Taeto at the same time 14 sessions no bende koro oko maduong' koro dwa bedo ka gima diewo. Ka gima diewo ma nyise ni koro chal gima diewo momiya ndiko na yath machamo mondo diep no kik bedi a problem. Nyinge to koro serwenya yadhno. Imodium. Imodium en nying matek. Imodiamo. Erokamana engineer Peter Amor mokalo kuom chir ma intiere godo mondo mibi ipimne oganda wani magi gin gik mayudo dhano to kapo nono ni ifwenye e seche mowinjore to kare nitiere kaka inyalo yudo thieth e yo makare. Wabo ka oyueyo mana matin oduogo bang' thuolo machuok mokalo kendo wabodhi kodi nyime mana kama wawe godo no. Nyakwara Mugia Jwang', iwinjo ni en kansa mar prostate ma bende en fuon mantiere kuom joma chuo nikech prostate nitiere mana kuom joma chuo kende. Daktari onyiso ni en fuon moro matin mokalo. Chutho waparo ga ni en gima duong' marum kata gi ngum kod weche makamago to wuoyo. Seche moko uyueyo ni to orie penjo ma inyalo bedo godo ne engineer Peter kata ne Dr. Chieng' ka waduogo to wachako gi penjo go kato bodo ki engineer Peter onyiswa ni seche mano dhi mondo miyo check ni weche mag adundo. Onge ranyisi moro amora mano winjo ka prostate koni to ka pono ne ntiere ne ginango gini mano winjo momiyo gini nitiere to ko winj kata matin. Nyakwara Mugia Jwang' mano kidienyo kadwa no bai kikidhi mabor kikisud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Abodok ir engineer Peter lupimonwa kaka enodhi mondo mi ongine weche mag adundo to laktache onyise ni oyo kata doko ni bire weche mag adundo to wadhia ni wacheka ni kuonde mamoko mondo mi wang'e kaka dendi chala. Engineer no kiwinjo ranyisi mora mora korka prostate koni ang'o mane otimore momiyo kata laktari nochich ni bera kicheki koso nonena no timni routine check up. Kiwacha diera to no kapenje to adundo na emane adhi ni odhi orangi
tadundo bedo affected gi gik moko mane del all over. Koro kondiko na prescription mondo adhi e laboratory, to an ang'e gimotimo, kupi en mong'e ni odwa ng'iang'o, awinjo ni ka adundo goch maber, liver nyalo bedo gi problem, kidney, gik mang'eny ma adundo affected del. Koro noora ne adhi e laboratory to otim na test mar PSA no. PSA no be no kang'e ni minang'o. Bang'e ncha wachna ni en prostate specific antigen. Mamara ne somo 83 to nego bedi less than 4 to 10. 4 to 10. Koro ani kum higa maga nanyalo bedo 8 kata 10 kanyo ne ber. Koro ka 83 ni to noneno ni rach. To wacho na bendi ni wayudo problem moro kanyo, tabro ir jomong'eyo kod tijno. Koro ora iri a urologist modhi ong'iyo more details area mari kaka ne Dr. Nyithicha mane kor bwanano. To daktari no koro koseng'iyo to nwang'o ni onego otim tests mabro confirm ni en adier koso ok en false alarm. Koro tera otim na MRI to otim na biopsy ni ema very invasive and uncomfortable, painful in fact. Itime under local anesthesia. To gidwa no gigol tissue e gima tischa. Koro golo tissue no is painful. Samoro ne aneno to giketo local anesthesia tunawinjo samoro ka chal na gima gi fire gi a gun. Chal na gima shoot at that area to get the tissue. Koro mano ne painful. To kosetime to kao 2 weeks to report to the urologist. The urologist koro refer to Dr. Chieng. To koro gi sane maginyisa ni an gi cancer. That was the first time the word was used. Other times they were just processing me to giwacho na an gi cancer. Koro kutera for PET scan ma Dr. Chieng ora MP Shah. MP Shah kucha to kadhie to ndika maber ni cancer center. Koro en obvious ni an gi cancer. Koro gidhi gitimo PET scan no. PET scan no titimo ni mondo ng'ika nyalo bet ni ose landore ni kuonde moko. En ochalo buya mani puodho. Ken iluongo nang'o buya nyalo bet kona moro ka to karo landore moko en puodho kuonde moko bende. Koro negitimo test no ma establish kama intie. Koro kaduoko report no ni daktari to ora koro kuma ne koridhi time weng'oni to gitimo modeling ma ging'iyo exactly, gidwa pinpoint exactly kama gini nitie mondo an samitimo weng'o cha to bedo targeted. Ok odhi adhiya baramach wang' kuonde moko nono maonge wach.
Daktari, injinia nodhi ne chandruok mar adundo to kata kamano odogo yuni entiere kod kansa mar prostate. Daher mondo mi mulnwa kata itudno mana matin nono ni ang'o momiyo daktache nochich ni mondo mi odhi otim test kata mondo mi odhi ong'e ne prostate ne debede nitiere gimoro man daktari oneno tudruok mane manyalo bede kind adundo kod prostate mana kaka iwinjo kolero cha nitiere kaka onyalo tudo leche kata fuoni mopogore opogore mag del to ponono ni nitiere ranyisi ma jawinjo kata janeno mar chendo ni deher mondo mi ong'e ranyisi mage ma ng'ato nyalo chich kata nyalo neno ponono ni nitiere kod kansa ni. Erokamano Ruth. Koro prostate kama watin ma wuecha ochako dongo kibedo gi higni 45. Koro kapod itin higni 45 to waparo ni jowa mag jo African to chako dongo kar higni 40. Kanyo koko chako dongo to donjo haraka kabisa odongo ma kuom ng'ama nigi higni 70 kaka nang'ise no othisni odwa mana romo kama odwa koro odwa biro mana bedo ka ngum chiegni bedo nus mar ngum koro sama odongo no emomiyo koro bedo gang'o obedo cancerous. Omiyo ng'ama nigi higni 40 chance mare mondo bed kode tin. Iwacho ni ng'ama kidak ma ichopo higni 90 kata kokiwinjo tuo mar cancer prostate no tibo dhi tin kode. Koro ji tete ma nigi higni 90 nigi cancer prostate no. Koro miyo kisekalo higni 50 kanyo kidhi neno laktar to ber mondo gicheka ni nya bedo kode kata okin kode. Koro iluongo ni screening. Koro sami teri e lab no imitimne mana ka ndalo mag ayaki ni nitie ndalo ma ka nidhi neno laktar ni thiedhi mar malaria to laktar bo medo ga HIV test. Koro niko iluongo ni provider initiated. Mondo wang'e ni ka entie to wamake kanyo kok onge weche bera. Koro mano emomiyo laktar noore mondo cheke otimne screening. To onge ga relationship mani tuo mar adundo bedo ga gi tuo mar prostate no. Onge gina kamano lakini tinde wa lakteche mang'eny wang'iso nikech tuoche gi ng'eny to tuoche gi be kata iwuotho kode to ok ing'eyo. To kwayudo ka pod otin to ber nikech ibo thiedhi machangi. Kwayudo ka koro osenea kaka buya no to koro thiedhe bedo matek to kendo chengo bedo matek. Koro miyo noore mondo timne. Nikech prostate no chako dongo kar higni 40-45 kudo ni normal PSA mar joma 40 opogore gi PSA ma normal mar ng'ama higni 60 higni 10. To wacho ni ng'ama kar 45 ka PSA onego bed ne matin gi 4. Kar higni 60-70 PSA onego bed ni tin 10. Nikech joma chuo tete nitiere PSA mayude dendi. To en mani kodhi malo eka koro onego watim gimoro kuome. Koro gimonego ji ong'e kabisa en ni prostate ema lach kalo kaka nong'iswa picha cha. To joma ochako chandi gi wach lach. Kaka nwang'isa nyang'iso ni inyalo chung daktari inyalo chung. Koro lach ni ka lach aye nyaroki to biro tikano e mfuko lach. Koso kanye mfuko lach mobed makoro opong'. Aye to lach no wuok kanyo to kalo e dier prostate no to wuok oko. Emomiyo kata ka chung kama okala kata kana modho pi. Lach na okan ka. Koro sama prostate ni nigi tuo mar kansa obedo maduong'. To kokuot to timang'o? Odiyo kar lachno. To sama odiyo kar lachno inya bedo gi infection e iye ka. Sama odiyo kar lachno lachni bedo maduong' kabisa. Koro joma ng'eny manigi tuo mar prostate bedo ga gi sida mar lach. To tuo machando prostate moingo gi tuoche tetete en tuo mar iluongo ni growth. Iluongo ni benign prostate hypertrophy. Kendo ng'eny kuom jok ma hikgi oseingo 50 en yuda ko koro kuot. Nikech wacho ni kuom higni 50 sama odongo haraka onya dongo obed ka tetete. Aeto chak chando wach ni mar lach. Emomiyo nyaka ne tim biopsy mayud cells ma iye kanyogo ekiwacho ni en cancer koso ok en cancer. Nikech kata mana kin gi BPH no kata kin gi infection kar prostate ka nyalo miyo PSA ni bedo malo. Kata sama ng'ama dichuo riwore gi ng'ama mama PSA ne dhi malo. Kata ka gimoro timini odiyo prostate matin PSA ni dhi malo.
Omiyo jok matiyo ga pikipiki, jok mariembo kata kodhi mopimo PSA mar bedo ka PSA no ni malo. Koro sama ng'ato dhi e PSA no onego bed ni ok obedo ka oriwore gi ng'ama mama, ok obedo ni osebedo kotimo gik manyalo omiyo PSA no idho. Onyalo dio kanyo kata ionge gi infection e bladder kata prostate. Koro mane gimomiyo prostate no bedo ga shida mogik lach. Koro ng'ama duong' kobedo gi shida malach nyaka wang'e to en prostate koro cancer koso ena tumor mabet ga prostate no. Aeto koro kowuok kanyo kendo en tuo ma ohelo landore e del kabisa. Thoth landruok ne odhi kanyo, odhi onding'i ji, odhi e chogo. Koro ji mang'eny biro irwa ni osebedo ka chogo ni rama kabisa. Kare tuo mar prostate no osedhi ma oenea modhi e chogo. Jomoko be wayudo ka biro irwa nikech anyalo ng'iso kae gine nyaroki kendo nyarogno lach biro kama giluwo i prostate koka gidonjo kar mfuko malach. Ka gino dongo maduong' to dhi dino kanyo. Jok moko biro ni gin kidney gi mokti, nyarogno mokti gi renal failure or kidney failure. Mani makelo. To kichunguza tido ni prostate no kuot. Kido prostate ang'o mokuode? Cancer. Kodongo kodhi piny, teko mar ng'ama chuo be nitie nerves ma onding'i kuchicho maluwo kanyo. Koro waseno jok mayudo ka koro teko mar dichuo rumo mos mos. To kendo in ng'ama higni 40, 45, 50 monego bed ni pod in ng'ama otegno to teko ni rumo. Nyano be nyalo timore kin gi cancer mar prostate. To ji mang'eny kabisa mwayudo nigi tuo ni onge gik mawacho go te. Onge shida malach, onge onding'e, nyarogno pok ogine mana kaka engineer Peter nodhi ni onge nodhi ni dhi check adundo ne to dak wacho ni wacheka cheka. Koro ji mang'eny onge gi shida. Nikech mondo yud shida osekuot maduong' ma koro timang'o odiyo kuondego. Emomiyo wanyalo yude chon kaka noyudo kuom Peter ma ok itimang'o ochako odiyo kar lachni, ochako kelo gik moko shida kuom dendino. Koro mane mwaluongo ni screening. Wawachoga pile pile chenro mar penja laktar ni ibro wachni to ka in jawinjo to yie mondo mi winji. Kantiere okang' monego bed ni kawo bende kawo okang'. To daktari pimonwa kacha ni onyalo kuot, to onyalo bedo kansa bende samoro konyalo bedo kansa. Nikech en gima timore kuom joma chuo ni kaka higni medo sudo kaka omedo kuot. Kendo kuot mapiyo piyo mokalo to higni 50. To gima ujo ka daktari otielo mang'eny en wach mar screening. Kata kokiwinj gimoro to nitiere higni ma kichope to nyaka itim screening. Yienwa mondo mwakaw yweyo nyakwara Mugi Ajwang'. Ka waduogo wadhi online mondo mi penj laktar penj engineer Peter penjo moro amora ma inyalo bedo godo mondo mwakonyre nikech ka ok wakonyore to kare joma gi mabro konyowa. Kik dhi mabor, kik isudi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuana tolsa ni kokalo e namba 0722-83-83-83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od jower duto te. So if the minister has actually found that there are those who have actually frauded the system, it is good that he takes action on them. Komiti mar thieth e od bura okwero jatend migao mar thieth ni omaka cheje ma itudo kod nyodho aguch SHA kar tamo osiptende ni kik ti gi okumbano. The disbursements were made very well, but when you look at the deliverables, they were not commensurate to the funds that had been disbursed. Report jaga budget yango ni thoth counties ma pacho ka tiyo go omenda ma kore lach e chulo jotich osara kar chwalo chenro mag dongruok. Security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. Tenda rita ma Kisumu yango ni sani gitima pedha ni kweth njore ma okauchiel ma onore e boma ma Kisumu. Chenro ma kawuono en mar kelo ng'eyo kata paro ni ber ka itimo screening kata kelo ni ji kaka engineer mondo mi opim ni wuoth magi wuoth kotenre kod tuo kaka mar prostate ma wuoyo dichieng' ma kawuono ni. Wayawo line ka jire kod penjo moro amora ne engineer kata ne daktari, inyalo go simu e namba wa mantiere screen mari, inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Engineer yiena mondo mi aduogiri. Seche mane owachni ni intiere kod kansa mar prostate, ang'o mano timore pachi? Nikech thoth ne nitiere kaka ogoga ng'ato gi mbi kata nitiere kaka onyalo mayo ng'ato kwe, nitiere hocho mano timni, counseling mano timni, to ne in gi ng'ang, jomage mano siri, jomago mano teni, koso ni dhi adhiya kendi? Na dhi adhiya kenda, to jomano omnyisa negin tactful, they were careful how to break the news. I appreciate that, and immediately they were saying it's something that they can handle. Told me my ubiro kapod ber wanyalo loso gini. In fact, we will give another line of treatment mano prescribe mapod dhi nyime. Nitie osndan moro michuowa, ichuowe kaka ichuo jo diabetes cha, ten ichuowa every 12 weeks. Engineer nyalo make mana matin, nitiere kod penjo mowuok kuom Dalmas. Dalmas, hello, penja laktar. Ya penja niya. An kod shida e onding'a, to kendo samoro tiyo yende magi lita gi choke na kaha. To
samoro ke kar piny aka iwinjo kama samoro gwecha ka gini uwone ni ka miyo man gi nyathi ma piny gwecho ne to gwecha kamano iwinjo ka mtonge ga to bas mane iwinjo gi choka na berama yembe na ka dhi karundinga gi bam na kone kama kora adwane mondo ko yie to nyisa ne to mano bitin nango tacha ka penjo ni to e pimo mar kansa ni inyal pima kada penjo kwayo pesa ko sidi wuo kode to kono pimi mondo ka tuo yudi kod ko ane rie ka kipimi bang'e penjo mero erokamano ahinya. To e chandruok mar onding'i ni bithiri e osiptal moro amora koso oselal na dahero mondo mi awinj ni wacho ni nitiere kod onding' mag wecho piny kod weche ma kamago nagombo winjo to kata kamano nitiere penjo mopenjo kotenore kod weche mag pimo to chandruok nyalo bedo ang'o? Koro ji mang'eny kabisa kaka wadongo e kaka onding'wa kelo sida. Tuo mar onding' en tuo ma ng'eny kabisa kendo chando ji kabisa. Thothge gin tuoche mag choke to thothge ok wayudoga gima kelo go, luongo gi ni arthritis. Koro kaka ibedo motegno ma iki dhi mbele ki ng'ama dichuo iyudo ka koro hormones mar dichuo gi chako rumo e dendi, ki ng'ama mama hormones mar mama rumo dendi, koro iwuok kar igni mag Gen Z go ibedo ng'ama otegno. Koro mago kelo ga sida kuom arthritis mar onding'. Tich ma ji tiyo, kitiyo tich machuno ni ikelo pressure mang'eny kata strain e onding'i, mago be nyalo kelo sida. Koro onding' remo ng'ega kabisa, koro ber mondo mondo odhi osiptal mondo laktar ocheke. To chek mar prostate itimo gi yore adek. Achiel en ni laktar nyalo wuo kodi mondo winj wach mawuok kuomi koko wacho ni kaka kapimore gi wach miseng'ise no nyabiro ni wach ai prostate. Mar ariyo, laktar nyalo kawo lweti to keto kama cho kale no. Kamane kaka wanyamulo prostate no kecho chiegni gi kar yo mar cho maduong'. Mar adek en itimo ga remo. Monyalo kawo remo mapim. Koro remo kosepim emiyudo gimiluongo ni PSA no. Koro koyud ni PSA no kaluwore gi ik mar ng'ato wabro no ka PSA ni mari no osedhi malo. Samoro nyayede kodhi mana malo matin ting'isi ni chak iduogi. To koyudo kong'eny na par kuom higa ma in go ber mondo timni check mar biopsy. Koro osiptende wagi to kidhi mondo timni prostate screening. Imake maka kanyo. Halo, Omondi penj laktar. Halo? Halo, Omondi penj laktar. Daktari wadhi nyime ni wadhi ka biopsy. Biopsy. Koro kar biopsy no kose gole mopim kokenya ken gi kansa. To nawacho kar gine pimo mar remo mar prostate. Koro pimo ne kidhi go hospital nitie jok ma pime miwacho ni in gi more than 100. Mano ok nyal nyisowa kata in gi kansa kata ok in gi kansa. Onego ng'i ni PSA en 1, 10, 30, 40 kata 80 gi gimoro. Koro kosepim kanyo moyud ni en mang'eny ne 10, atitimo ni biopsy mondo ng'e ni to nitie kansa kata onge kansa. Pod inya tim ni biopsy to PSA ni kata mana 20, 30 to kar ionge gi kansa. Inya bedo ni prostate ni kata mana gi infection kur daj lach kata mana kar prostate kata gik moko mana wacho ka emomiyo PSA ni odhi malo. Kuom osiptende wagi tetete PSA nyaka ichul. Nitie osiptende moko michulo 1,000, nitie moko michulo 4,000. Most government hospital hapa ni chulo kara 1,000, 1,500. Private gichajo 2,000 kadhi nyaka 4,000. Erokamano ahinya. Abodo ke engineer. Ne wang'yo kacha jogo mane sirini wachona kacha ni jogo mane omi report ni intiere kod kansa negi tang, negi careful gi weche gi. Kanye mane wantiere? Chakore gi physician ma cardiologist no kubuoga, no komia buok. Kakoro ora ka urologist bende abedo handled very well. Koro sama osechopo urologist kotera for MRI
koro dwa nadhi for biopsy kanye ma koro ochako nenre ni there's problem gigi ng'eny ang'enya koro sama nadhi ka biopsy nadhi kamoro ni Waterfront Karen kure mane nengo ber ye koro nadhi otimna go kuro to sama nadhi gi wuoda matin nokowa kuro to kakoro adok aduogo mowachna ni mondo koro tera for abedo referred now to Dr. Uchieng. I just rang him, we made appointment, I went to see him to koro ora for PET scan. Koro aseng'eyo an bende ni kansa nitie to koro idwaro ng'eyo ni en extent machal nadi osebaye denda mogik kure koro adhi book MP Shah kuro be ni tongle golo mna maber gidhi adhi anwang' ka ji ng'eny mani queue to gin gi mashin 12 to kakoro maitano biro adonje mashindno irwaki igolo lepi mirwako mi gown moro midonjogo ei masindno to ogo picha mar del duto en picha kosen oscan dendi te to en gi ng'eyo kako nyalo target kaka nitie ita moro ka nitie cancer cell to biro neno masindno neno koro nyaka tiendi en gimi donje dendi duto koro ka wakanyo to atero ne report kako bedo koro nwang' ni report ni gini ni mana kama wawacho cha koro nyisa ni to stage mare bende ber en stage 2 to en gima nitie kaka gidil kode malaini mokwongo mar treatment en weng'o cha radiation aeto nitie sindano moro be michuowa every 12 weeks masani osechuowa 2 to weng'o cha to ne 28 days sessions daily sessions mane watieko koro kana asetieko weng'o no to adhi for sindano mar 2 to ndikona bende nadhi timna PSA PSA manochako kelo wach cha wacho ni manokelo wach cha en manochako wach koro adhi otimna PSA kendo koro kanyo I was very excited, I was very happy. Mano noduoga di ginwang'o ni koro en 0.00 something. Koro en almost non-existent. Koro I was happy ni kara oeng'o manchi wang'a cha ok odhi nono. Koro I was happy. To at that stage ing'eni weng'o ni nyocha ketho gik moko e denda kae nigo koro pod control mare lach pod ne theko ma sani pod narwako adult diapers kubiro to kendo koro ok otona ochirore ochirore mang'eny koro mano was the condition ma weng'o cha okelo to sindano cha gino chiko sindano nondiko no abiro bedo chiko asetimo 2 every 12 weeks ma pod idonga omiyo pod en tuo ma en pod en thieth ma pod biro dhi ndalo mang'eny ok ang'eyo ni kama wagikeni daktari Saimo Mayawang'a mokalo to ok ang'eyo ni kama wagikeni engineer nitiere e level mane engineer
odhi gi thieth maber, otieko thieth ni sindan pok otieko, manyiso ni pok otieko thieth. Nyisa position mar engineer. Koro engineer dhi maber nikech kwana chako gi 83 gadek to bang' thieth kuom dweche 3 osedhi e 0, tiende ni cells te mag prostate gicha nowang'o motieko. To be nowang'o kar lachne to sanie osechango. Kesa ni koro diaper cha okotigo. Okorwake. Diep be koro onge, odhi cho maber. Koro gigi samo waweng'o cha nikech ochalo thuol. Mang'ielo kodonja ot idwa ni nege kabisa mewite. Koro wagoye gi teko kabisa. Kwasegoye to gimoro amora ni ketho iloso bang'e. Koro sani obedo gi time iluongo ni recovery. Koro wambo wamoro ni PSA chato nwase nokof kaka nwadwaro. Koro waloso gima chelo. Koro gima duong' kabisa en ni ka wuonu, kwaru, ankoni, owadi mama owadi obedo gi prostate ber mondo chak cheki chon karigni 40. Kionge gi ng'ato machiegni kodi mosebedo gi tuo mar prostate kata kochaki 50 kanyo ok rach ahinya. To wan jo Afrika waneno chaki ka 40 nikech ok wang'e ng'ama ni kode, ng'ata nyalo bedo kode. To kom yude chon to wanyalo timo ang'o? Unyalo thiedhe michangre. Magi minyisowa ka ani koyude chon to en chandruok, en kansa minyalo thiedhi. Kendo thiedhe yot. Aneno ka Saimo Maya wang'a engineer e nus dakika wach mane madinyis johera mar chenro ni maneno chenro ni samoro gin joma chuo, samoro gisebedo kod chandruok mar paro ni yawada bed kod wach mane minyalo nyisogi mondo mi ijiw gi godo in jagono moseyud gi tuo ni, isewuotho kode, igi kama igikeni kotende kod weche mag thieth. Gima nyalo wacho en ni rieko mar kaka itimo tuoche medore odiochieng' kodiochieng'. Kansa ni en tuo ma ji mang'eny oluore nikech giparo ni onge yadhe, onge kaka inyalo manage kendo oseng'eyo joma osebedo kode obedo maonge. To gima ber to kaka ni doctor wacho ni screening ber. An gi 2 sons only. To asenyisogi ni kaka ne oseyuda kode no, gin bende sama giyudo thuolo ni gidhi kata for any test, timnigi PSA no mondo ging'e ni gin kanye. To PSA no kitime kendo inuoye bang' kata higni 3 kaka ndalo dhi. Koyude oyudi ni okelo wiye en kanyo to iduong'o wiye no chon. Erokamano. Daktari, Saimo Maya wang'wa wadwani mondo nyisa namba kod kaponi ng'ato dwa tudore kodi onyalo gocho e namba mane kae, to kanyo bende ka ng'ato dwa jiwore kod engineer Peter bende koro inyalo tudogi. Engineer to wan go kendo engineer bo loso foundation mondo okony joma chuo moko. Nikech he has been very courageous to en kendo nono ka kata thieth ne tek to thieth osekonye. Koro namba minya yudo en 0704 368 637. Inyalo nuoyo 0 7 4 3 6 8 Kok ng'ato nyayuda to nyalo we message ta agina. Yena wawegi kanyo en twak ma bende yaw it mokalo, oyaw paro mokalo. Ka in ng'ama dichuo ija Afrika chakre higni 40 te matek mondo wadhi screening. Engineer, erokamano mathoth. En chire milo godo lwenya. Daktari, erokamano mathoth. Ne jogo picha mawa ni director na Alexa kachel kod producer na Perpetua, erokamano mathoth. Ani luonga ni Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu, oriti uru masane.